Wadhi kaunti ma Siaya duol mar IEBC dhi nyime gi timo ikruok makagi kacha ka bende gikeyo moko kuom gigo ma ibro tigo de yiero oseke kendo ochopo e kaunti no. Achiel kachiel tudre kod ripota maru e kaunti ma Siaya George Amolo mondo mi omiwa ler ni to chenro makamano dhi nade dichiema kuno. George Amolo, ka iwinjowa, miwa ler ni to Siaya kaunti ikruok mar yiero chalo nade? Oimore nyakore moge juang ma e kaunti ma Siaya ka en kaunti namba 41 kendo en kaunti mano manigi kuonde chung od buche 6 kama oting'o kar chung od bura ma Lego Usonga ma ema wantie gie sani, ka kar chung od bura ma Lego Usonga kae bende log tich mar kaunti ni. E kuonde chung od buche mamoko manie kaunti ni gin kaachiel gi Bondo, Rarieda, Gem, Ugenya to kod Ugunja. Kama en kaunti mano mani kod kwan jolut ombulu 533,488 kendo wards manie kaunti ni gin 30 mano e kuonde chung od buche 6 go mangima. Nyaka sani chenro dhi nyime mar ikruok makare ne yiero ma ichan tim juma manyien noero. Kama otelo ne wawuoyo gi ofisa mochung' ne weche yiero e kaunti ni Mikai Catherine Bulinda, mano leronwa ni chenro dhi nyime mong'ith kendo nyaka sani gidhi nyime gi yudo gigo mibiro tiyo godo mag luto ombulu. No nyisowa ni moko kuom gigo magiseyudo gin kama chalo kod ballot boxes kata sanduge mibiro lutie ombulu, to kod booth bende ng'ato donjo e kadhi goyo ombulu. Ma owacho ni mago duto osechopo e kaunti ni kendo chenro dhi nyime mag keyogi e kuonde chung od buche duto 6 ma e kaunti ni. Bende kane wawuoyo kode noleronwa ni nitie moko kuom gigo ma bende pod gimedo yudo kama oting'o otese mag luto ombulu ma giwacho ni osechako donjo, to ahinya to otese mosedonjo gin mago mag jochung' e kuonde chung od buche to kod kuonde chung od buche, jochung' bende mag MCA, jochung' mag women rep, jochung' mag governor to kod senator. Kata kamano noleronwa ni otese mag luto ombulu mag jatend piny kata president mago to pok ochopo gie sani kendo gibiro machiegni niendi. Nyaka sani noikoni chenro giseketo mong'ith mag neno ni yore mag kaka ibiro kow gige luto ombulu go eko e kuonde luto ombulu mopogore opogore manie kaunti ni otim e yo makare. Ka bende nofulo ni kuonde luto ombulu manie kaunti ni duto koriw gin 1,036. Koro kuom kuonde luto ombulu 1,036 gi 1,035 gin mago manie sikunde mopogore opogore kod kuonde tiegruoge mopogore opogore. Kanolero ni achiel mogik maketo gi 1,036 en mano manie kar od twech ma Siaya kaunti ma Siaya GK prison, kama owacho ni jogo motwe manie kar od twech ma Siaya kaunti GK prison no biro yudo thuolo mar luto ombulu, mak mana ni olero ni gibiro luto mana ombulu mar ker kende. Nyaka sani chenro bende dhi nyime ma kowacho ni chenro mag arita kwe bende giseketo e yo makare kendo kokalo e tudruok gi migepe mag arita kwe. Kanoleronwa ni chenro duto mag neno ni gige luto ombulu to kod chenro ma gige luto ombulu go eko chopo kuonde luto ombulu duto nyaka e chula manie kaunti ni. Ka ibiro paro ni e kar chung od bura ma Bondo to kod Rarieda wan gi chula machalo kaka Mageta, nitiere chula Sifu, nitie Ndeda to kod Oyamo e kind mamoko. Achiel kachiel koa e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Erokamano ahinya.